Opak ruoth nyikwa Ramogi ro kama na nyakum kit Ramogi TV kaneno ka Nyasaye oyienwa wachopo chenro mar OIMORE sani saa 3 ka wan gi Elizabeth Otieno Nyarugenya mwalimu teacher mane jaloko marwa. Koro bange neno ka obro bedo gi welo moko 3 magi joma bro biro. CPA Zakayo Masiro men jalonye weche mag uchumi, William Odame en ja ohala to gi National Dongo ja ohala bende. Wadhi go kode mbaka kaluwore gi gima timore piny mar Homa Bay ni jo kan mwandu ni kuno sani. To ohala mane maber. Chike mage matayo jogo ohala tango magiparo ni onego tim gi jopiny owacho mondo mi ohala obed mayot ne rawere gi ji te madonjo ohala. To ohala mane ma chutho ng'ato nyalo timo. Mane mbaka mobro goyo kang'o romo saa 3:30 kanyo e buch jopiny. Imedo wairu jo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudowa. Anto nyinga Trevor Ombija ja ndengo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawango. But I'm not going away. Addis Ababa, as Sergi said, is only 2 hours away from Nairobi. Ogai mar Azimio Raila Odinga oyango ni ok obi jwang'o weche mag piny Kenya kata kapono yiere kaka jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika. Happy and delighted that we have signed an MOU here with RVP to come and establish a ginnery here in Homa Bay. Because currently our farmers are taking their cotton all the way to Salawa in Baringo. County ma Homa Bay oketo kokgi ogirimiti 9 mag dongruok e sekta mopogore opogore. Ok report mar adier. Okonyis gima ntiere ground. Contractors mang'eny pok ochul. Jotije mag orak e kaunti ma Migori ywago gope gi buora ma pok ochul kata bed ni lipod janon buge to pako kaunti no kuom timo maber e chulo gope. Ero kamano kum kit Ramogi TV ka Attorney General Justin Muturi onyiso duol machoko usuru pacho kama en KRA mondo owe choko usuru marudi kaluwore ni en tok chik kaluwore kod ng'eto mar doho. Muturi e barua manondiko ne KRA od bura kod doho wacho ni ng'eto mar doho ma tarik 26 dwe mokalo noyango ni usuru no ni e tok chik ka bende KRA onge gi teko mar chik usuru no ni e tok chik ka bende KRA onge gi teko mar chik mar choko usuru kata mar omenda go marudi maningo gi oyweyo. To kwa kanyo ni ogai mar Azimio Raila Odinga oyango ni ok obi jwang'o weche piny Kenya kaponi oyiere kaka jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika men AUC. Raila oyango magi e twak mare e kinde romo mar keto mwandu kamoro achiel men Homa Bay ka gavana ma Nairobi Johnson Masakaja bendo oyango ni jatend piny Kenya William Ruto osemiyo jo Kenya kwanza chik mondo bati yo kom mar duol mar riwruok piny Afrika manochotere nyaka piny Uganda kama ne girome kod jatend piny William Ruto. Ogai mar Azimio Raila Odinga olero ni ne girodhno gi Ruto ma bende nodhi loso gi Museveni e kinde ma en owuon ne odhi kwayo jatend piny Uganda Yoweri Museveni mondo bi osire e kom modwaro no. I've been running around trying to get support for different heads of states. I was with some in Namibia just the other day. And I went to the president of Uganda after I talked to him to go and ask for his support. And then we met there with Mr. Ruto, who had also gone there. So after we talked about my candidature, they talked about the issue of oil among themselves. But I asked for their support. And both of them agreed that they would support me. Raila bendo kon piny Ethiopia en na dok gium kendo ko bijwang'o weche ma Kenya kata koyudo lemono ka omako chung' gik ma gisechako ka Azimio obiro neno ne otimore maonge dok chien wach ma osir kod gavana Masia James Orengo. But I'm not going away. Addis Ababa, as Sergi said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. But what is important is that we must ensure that what we set out to do is achieved and accomplished. We say, and also some of you may be forgetting, we say that we are unbogable. We are also unpungerable. Baba, I know you can walk and chew gum at the same time, and you can scale the stairs. I don't know what is worrying people, that you can be in Addis Ababa and be here in Kenya,
and still be part of this great nation called Kenya. Kaluwore kod penjo mosebedo kaka Azimio biro chalo ka Raila owuok, jatend Wiper Kalonzo Musyoka okoni onge obanga madhidong' kendo gidhi keto maino eneno ni piny owacho otiyo ne jo Kenya maonge badhruok. Is there no vacuum? Absolutely no vacuum. In fact, we have up to April for Raila Amolo Odinga to submit his documents. Let us not assume that he's just getting it, because there could be other candidates. But we believe as a region, we have the best candidate. Kalonzo pako jatend piny William Ruto kum chiwruok mare mar manyo ne Raila sir kowuok kum jotelo mamoko mag pinje Afrika eneno ni Odinga oyudo lemono. Raila Odinga now rises above our partisan politics when it comes to negotiating and defending national interest. Therefore, I congratulate President William Ruto. Magi timore kinde ma gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oyango ni jatend piny William Ruto omiyo jokanyo ma Kenya Kwanza chik mondo sir Raila Odinga ni lemo mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC ka owacho ni kata eno ikore mar wuotho gi Raila e pinje duto mar manyo sir. We have marching orders from His Excellency the President to support your candidature at the AU. You can count on us. Tutatembea na wewe Afrika mzima. Kama unahitaji watu wa kubeba bag, niko hapa. Kaka odiochienge medo lokore, jotelo mathuр ka nenore mamedo makore kanyakla e siro dwach Raila Odinga ne lemo mar riwruok pinje Afrika. Ka Raila owuon bende osingo ni kata koyudo lemono to pod obiro keto piny Kenya mokwongo. George Bati, Ramogi TV. Tend County ma Homa Bay oketo kokgi ogirimiti 9 kod joket mwandu e sectors mopogore opogore kama oting'o mar pur, thieth, somo e kinde mamoko mageto bero ngima jopiny e county kod konyo e chuogo thuolo mag tije e kor gwenge ma Homa Bay. Ogirimiti ma kamago ne okete kogno gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod joket mwandugo e romo mar keto mwandu madhi nyime county no. Ali Abich nigi mathoth. Romo mar ariyo mar keto mwandu e kaunti ma Homa Bay ne odonjo odiochienge mar ariyo e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay kama sirkand kaunti ne oketo kokgi e ogirimiti 9 kod joketo mwandu mopogore madhi keto mwandu gi sectors mopogore e kaunti ne. Moko kuom sectors mane gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochwe koke kod joketo mwandugo oting'o sector mar thieth, sector mar pur, tiyo gi taka mar medo thuolo mag tije e kind mamoko. Gavana Wanga ne okone sectors mane giketo ogirimitigo ema sirkande keto e maino kendo gidwa telo nyime sectors go e pachoka. I'm happy and delighted that we have signed an MOU here with RVP to come and establish a ginnery here in Homa Bay. Because currently our farmers are taking their cotton all the way to Salawa in Baringo. And once that cotton goes, it means our farmers are selling the lint and they are selling the seed all at the same time. Yet the seed can produce oil and produce seed cake, and we can have the value chains that can remain here even with our women. So I'm very, very delighted, and I want to ask RVP, kama si leo ni leo hii. Jotelo mano yuoro e kinde romo makamano ne okoni kaunti ma Homa Bay dhi nyime makare weche mag dongruok kendo dwaro nitie mondo counties orwak joket mwandu mar bero counties makaluo. Coming back to Homa Bay County today, I can tell you, having worked with all the 47 governors, Governor Oparanya akiwa the chair wao, Homa Bay County has one of the governors in the Republic of Kenya. I was sitting here and wondering, what will you be doing in the next 8 years? Because it seems like you have finished everything in 2 years. Investors are saying that we need to ensure that we reduce the tariffs and barriers, the duplication of taxes. A typical hotel establishment requires close to 10 permits, ranging from copyright licenses, fire licenses, NEMA licenses. So we must make sure as a political class, the 20 members of parliament who are here, that we go back and craft legislation that reduces the burden on investors. I want to urge the national government and other institutions that devolution depends on to join suit and unlock the potential of devolution by supporting what is happening here in Homa Bay and what other counties have the potential of achieving.
Ogai mar Azimio Raila Odinga mane ni wendo modhial e kinde romo makamano ne opako mokalo gavana Wanga kuom tayo kaunti ma Homa Bay yo makare nyaka ne yiere komno, ka owacho ni kauntis moluoro nam Lolwe ne kod teko mar telo nyime e sektas ma opogore, ka osingo ni gibiro medo siro kendo chung' kod governors mag Azimio mondo giti makare ne jopiny. Allow me to commend the county government of Homa Bay for this initiative at a time of great economic distress in the country and pressure from the people. These initiatives need all the support of the national government and the international development partners, and I salute all those who came on board. I believe the success of any one county takes the entire country forward. I believe that as a country, we are as strong as our counties. Romo mar ndaladek mar keto mwandu no dhiru mayango odiochieng' makiny, kama governors mowuok e alwora mar nam Lolwe dhiromo mar lalruok e weche dongruok moluoro nam Lolwe. Kama wasanii wa Homa Bay tunaomba utukumbuke. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Duol mochung' ne ndiko jotije piny owacho lando thuolo mar tich e kom mar director maduong' mar thieth e migawo mar thieth masani omaki e yor kojolo kod Patrick Amoth. Kaka Judith Omondi leronwa, kaluwore gi lendo mar jondik jotij sirikal kata PSC mana lakteche ma ondikore kod Kenya Medical Practitioners and Dentists Board emoyiene gi oro kwayo mar kawo komno, wach ma okelo ng'ur e kind lakteche. Gikone to piny owacho lando thuolo e koma omaki e yor kojolo kod director maduong' mar thieth e migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth. E lendo mar duol mandiko jotije piny owacho, thuolo mar director maduong' e migawo mar thieth olandi e yor orak mar higni 5 ma ibiro mana nuo dichiel. E rang'iny ma okwongo ma duol ni oketo en ni nyaka ibed laktar ma ondikore kod duol mar Kenya Medical Practitioners and Dentists Board, gino ma okelo ng'ure kind jochiw thieth moko kaka clinical officers, nurses e kind mamoko ma koni doho ne osewito oko keto komno mar lakteche manie bwo KMPDB kendgi. They are giving advertisements that are even going against court orders. Appointments that are reserving positions for one cadre, irrespective of the fact that there is a judgment that actually outlawed that and directed the ministry to ensure that they do not have discrimination in the manner in which they provide for requirements or appoint people into leadership positions. Riuroge gi mane twak e boma ma Nairobi koni migawo mar thieth osebedo ka sayo ng'eto mag doho kino ma ok ni kare. In April last year, we came out and we decried the irregular and discriminative appointments that had been done by the CS Nakumicha, where only one homogeneous cadre with the same training and experience was considered for the directorate and other top leadership positions within Avia House. And when we went to court, we got a favorable judgment that actually ordered the ministry to recall those appointments. But with impunity, these people have continued to serve. Has been put out there, we are going to cite them for contempt because a court of law has already determined that you cannot proceed in such a manner, and with impunity they have gone ahead to advertise ignoring that court order. Kopogore gi ywaruok ewi lemo mar telo e kind lakteche kod jochiw thieth makelo gi kanyakla en ng'anyo mar jochiw thieth ma jopuonjre machakore odiochieng' makiny kuom piny owacho rem ketogi e tiegruok e osiptende mag somo. Judith Omondi, Ramogi TV. Lipote wi bero mitimo ne nyithindo sani koro biro wuok e seche 24 tok riwruok matimo nonro mar Kemri CDC yango chenro manyien biro ne ringre nyithindo. Maendi en yo mar fwenyo mapiyo kendo ka okang' mar geng'o gigo makelo tho mar nyithindo ma higi tin ne higni 5. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachni. Mae en nyamburko mitiyo godo e timo
ng'eyo gigo mathoro nego nyithindo matindo e bwo higni 5. Kaluwore kod Profesa Richard Omore, ma en jatim nonro mag tuoche malandore, nonrono biro miyo sirikal yot mar dwaro yore mag geng'o tuochego bang' fwenyogi. Gimomiyo mano en gima duong' en ni ka wanyalo ng'eyo gigo manego nyithindo, to yot mondo mi sirikal okaw thuolo mar dwaro yore minyalo geng'go tuoche manyalo nego nyithindo. Profesa Omore omedo ni nonro ma kama ma bende ok timre pacho ka kende yango ni tuoche kaka nong'no, malaria e kind mamoko e tuoche mathoro nego nyithindo ahinya. Gigo mwaseneno ma hinyo nego nyithindo ahinya en malnutrition. Koweyo malnutrition wan gi malaria, wan gi sepsis. Sepsis gin complication mabiro ka body react koyudo infections machalo kaka bacteria. Infections go nyalo miyo body react kendo nyalo kelo pek ni body organs machalo kaka kidney, lungs and even the heart. Complications go nyalo nego nyathi mayot ahinya kata bang' seche 12 kende. Bende olero ni moko kuom tuochego inyalo geng' ka sectors duto mochung' ne weche thieth onywako lwedo anyito ne tuoche mag kute kod remo kaka sickle cell mathothne ok mi pek ni nyalo bedo ni lal gi ngima nyithindo matindo. Nonro ni oseyudo ni close to 4% mag nyithindo matho ni sickle cell. En gima ber mondo mi family ong'e ka nyathi gi otho ni sickle cell, to nikech ginyalo kawo rageng' makare mondo mi kik sickle cell medre. Moko kuom gi wan gi yore minyalo geng'gi go, moko kuom gi biro chuno ni mondo wati gi Ministry of Health colleagues gi government kaachiel gi jogo mochung' ni ngima e piny mangima kaka WHO, Path gi Bill Gates Foundation mondo wa design yore minyalo geng'gi go. Vaccine en yo achiel ma yot mondo geng'go tuoche ma hinyo nego Afrika moloyo mikelo gi kute. Osemiyo Klebsiella vaccine top priority. E sama gitielo ni nonrono dhi miyo migawo mar thieth yore mag geng'o tuoche ma osiko ka hinyo nyithindo matindo e bwo higni 5, gipuoyo sirikal kuom sir ma giseyudo e neno ni chenro mag nonro omedo dhi kare kaka owinjore. So we are seeing an increase. Like right now, for the past 2 or 3 years, we have been getting around $500 million Kenyan shillings to support our research in Cambridge. Something which was not done, which was not there before. And we are seeing that particular projection in the terms of that trend. Egiyango bende ni gin kod higni 9 kod nonrono ma owinjore otim kuom higni 20. Nyaka sani gisetiyo kod jopiny maromo 1,000 pachoka kod 3,000 e pinje mamoko ka giyudo sir mag omenda maromo $6 million kokalo kuom riwruok mar Bill and Melinda Foundation. Gilero ni jopiny bende oserwako chenro mar timo nonro ni ka giwacho ni mano koro miyo gi yot e yor konyo sa ahinya to e weche wuoth kitero ringre e ute thieth. Kata obedo ni nonro ne oyango kokalo kuom migawo mar thieth ni tho mar nyithindo e bwo higni 5 ne odok piny gi 3.5 e higa mar 2022. Geno koro nitie ni nonro ma sani osidhi kod kambi mar Kemri mitimo kod nyamburko mar bero motis ni Cham Smiths biro medo konyo e duoko chien kendo geng'o tuoche mathoro nyayo tho e nyithindo matindo e bwo higni 5. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Thoth jodak mawuok e kar dak ma Nubian e Kisumu odong' ka onge kuonde jot bang' mach muoch apoya nono kendo wang'o ute gi odhiambo ma kawuono. Mach ma kamano no wang'o ute mag mabati maromo 6 kapok ne apisas mochung' ne nego mach ochopo kanyo mar konyo e masira no. Giyango ni onge hinyruok moro amora moneno makmana ni lal mag mwandu mapok oyangi kuomgi. Kendo gikwayo jogo magero kuonde ohala e yore madonje kar dak no mondo dar nikech gidiyo yore gino marocho yore mag chwalo kony mapiyo seche mag masira kaka mar mach. Mach no ochako liel ka gimoro saa 10:30 kama, to wayudo simu koa kuom ogandawa masofa pok wayudo report moro amora mar hinyruok moro malich kata ng'ama otho. To watemo choko joma oganda manodak e utegi, mang'eny gin student wa masomo polytechnic ka,
Koro watemo choko gi ong'e ni gin namba di to gidhi survive nang'o kawuono. Ka kamano to yore nitie madiny kuondegi. And waneno kata nitie structures moko machal kaka stalls mokete. Wakwayo oganda kila wakati mondo owe yore. Mochako machuno to kwanyalo wacho, but wawinjo ni gas moro ni ema nokelo shida. To bende katika harakati mane wanego majno, gas moko be omuocho iye kanyo ero. Lakini aduoko ne jo area ni ero kamano. Kuom boys moko nywa tich, aduoko ni ero kamano. To dwarre kamano ni kwa respond kama to wakonyore tich. Emergency number Nyasi mara para majapuonj ni bari kalo baringo time gwenge mar atma sama jodak mabaringo to me kaluwore gi rochruok mar gweng mar Nama. Japuonj no notony e higa mar 1978 kane en jahigni 9 kende bang' jonjore chwade kod magina e wang'e manoloke nyaka muofu. Owete kod osiepe Kibet otimo nende kaka jalno manohero kwe kendo mane nigi gombo ni kwe obedie Baringo. Paulo, picture Jesus Christ sitting there, it becomes empty. Lakini tumesimama hapa kwa sababu ya familia hii, and it will go back to that soil tomorrow, is it? Those who have fallen asleep, in fact there are more. Today, when we are releasing the students to go home, 2 boys came to my office and they said, we have no home, we are not going anywhere. And they're in school. And they're asking us, unless you guarantee us safety to go home, that is when we can go. May your family will never find this thing my brother found. In Jesus' name. I pray that we'll not come back again. I know we have 3 people in the mortuary now. Ni lini serikali itakuja vile imeenda Kiambu kupigana na pombe? We want to appeal to our leaders not to massage the government, to speak for their people. Where are our leaders that we voted? Where is Waziri Kindiki? Kila siku mpaka tuwawe kwanza, alafu inasemwa panga mambo. Panga haraka. Lete usalama haraka. Lete serious usalama. Don't just speak. Na kuingia ndege na kwenda kwako. Nyumba kubwa ambayo iko askari imesunguka yote. Sisi hatujasungukwa na askari kwa nyumba zetu. Tuko msituni. Tunatembea ndani ya hii kichaka many kilometers bila askari kutuchunga. Tunaenda by the grace of God. Piny owacho mar kaunti ma Migori oyango ni kuom gope mar jotim orak maromo $490,000 mane okunore ka ochakre higa mar 2016 nyaka higa mar 2023, mana maromo gope $84,000,000 kende emodong'. Magi wuok e seche mar riwruok mar jotim orak e kaunti ma Migori to wacho ni pod kaunti no ni kod gope gi mathoth saidi. Joma nigi ler mar wachni. Lipod no mogol kod apisno mar jaga budget yango ni kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma ostimo maber e chulo gope. Lipod ni kata kamano ok ne omoro kuom jotim orak ma wach ni kaunti ma Migori okonyis gi mantiere ground. Contractors mang'eny pok ochul. My pending bills is of 2021-2022 financial year, and we have been trying to follow up on that payment since that time. Gigologi mondo mi giger ji kendo giger county. Koro watemo mondo mi komi ng'ato tich to tiyo maber kako winjore tichule kako winjore. E nonro manotim kod TV mar Ramogi ne oyango ni kuom gope ma piny owacho mar kaunti ma Migori ne nitiere godo maro $490,000 kaunti ma Migori kod odong' mana kod gope maro $80,400,000. Nyo wawuoyo gi Association mar Contractors and Suppliers ma gimiyowa list mar gope ma giparo ni pod odong'. Giwacho ni kuom gowi mane nitiere mar 490 million wasetemo mwachulo almost 90% of it or more. Magowi mantie sani according to list margi ni
koriw duto te en gowi mar 84 million shillings. Mae bendo yangi kod obokno ma ondiki ne piny owacho mar kaunti ma Migori ka okumrogno ma jotimo rak e kaunti ma Migori. Jagoro maduong' mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar Lima yango ni mana jotimo rak maromo 63 ema koro pod bandho chudo margi maromo milion 84. Gin contractors mochakore higa mar 2016, 2017, 2018 nyaka nyoro 2022. Kuom contractors ma 2023 wan gi contractors auchiel kende ma pod watimo verification. Jagoro mar ruokno ma jotimo rak e kaunti ma Migori Godne Soucho kata kamano wacho ni list ni manyiso ni kaunti odong' mana kod gopegi maromo milion 84 ne gichwalo ne piny owacho mar kaunti ma Migori e giko mar higa mokalo ka nyaka sani gope koro medore. Wabro compile a comprehensive report on pending bills in the entire Lake region. Wabwanena kaburo chalo gimano omiwa. We suspect ni governors mawa kata counties mawa okomiyo Madam Nyakango the correct information. Jotimo rak ywak ni leo mag chudo oseketo gi kama tek ka giwacho ni moko kuom gi koro sepe kata mwandugi kod bengi manomiyo gi hola. I can't access loans right now. I have my properties. Some of them were auctioned, I think, last year, Jotimo rak gidwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori kod counties dute Kenya mangima koro ne gichulo gope kapok gichako tije manyien. E kinde nondo marwa ne oyangore ni mokom jotimo rak pok ochul nikech pok gichwalo bok ma owinjore manyiso ne omigi orak kendo ne gitimo magitieko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Inyo mbaka ma jo Migori wachogo mane kuom mbaka moko mwadhigo kaendi lwasi mar ohala chalo nade, ang'o ma ng'ato nyalo tim sani mondo mi oyud ohala maber, en ohala mane maber ma ng'ato nyalo chako sani, tang'ono ma sirikal nyaka tim mondo mi lwasi mar ohala obed maber. An gi joma timo ohala sani to gi jalony e weche mag uchumi, gin koda e studio ka CPA Zakayo Masiro, jalony e weche mag uchumi ni ka National Dongo ma be en ja ohala nitiere koda ka to gi William Oda ma be en ja ohala. Obro go mbaka no bang' daka moko matin, lakini aneno kuoro pacho 2-3-6 ka endi wang'iane ka nyalo somo moko piyo piyo kaka pok odonjo e yweyo matin. Makamu mano osiepna mani Kisumu wacho ni Trevor Baba biro tiyo Kenya kod Africa at the same time. Erokamano Makamu. Ma endi Owino Janabi kane oyani Masai ayie gi Raila kuom wach mano wachono nikech ne wadhi dong' nyithi kiye but Baba oduogo chunywa kabisa. Erokamano. Odhiambo janamba kapiyo jaseme wacho ni Umbija wane ni maber e gwenge mag Seme ka Julu kuma wanie kuyo mar jaduong' Osagi Tenga Okore. Oro kuyo makende ne jaduong' Osagi Otenga Kore gi familia mare jaduong' Odhiambo. Ramogi ma endi Ochuka Derrick Ochieng ka wuok Chemelil Goliago Village. Wacho ni wang'ni wano kwa ping Baba. Gima wacho en final. Another thing, apongeza Mama Glado Maroma Bay. Mano gavana miluongo ni Mama Glado. Maroma Bay kuom dongruok magisekao e Homa Bay kanyo. Moko mondo kaw footsteps mar mama. Erokamano ahinya. Ma en Felix Baba wacho ni otimore maber kendo wan kode. Erokamano ahinya. Owino Janabi naseneno mano. Jojo Chieng wacho ni wacho na Umbija wane ni lendo yo makare kabisa. Kendo wamor ahinya mano Jojo Chieng nyaka wargeng'a. Erokamano ahinya. Wadhi yo moro matin koduogo to bende biro kelo weche mag tuke piyo piyo kaso wadonje buch jopiny. Naitwa Florence Jari Nyambula kutoka Engineer. Nahisi vizuri, nashukuru Mungu sababu ya kuwin. Ilikuwa 15 games, nikawin 12, nikaanguka 3, nikawin 152,715. Nishashiriki tena na nikawin, but niliwin 5,000. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki. The age of 18 is by CBS number 57.
Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Mabiro eng'e jothumbewa. Osebedo kanye to otimo ang'o sani? To ng'ato bende biro yudo kaka thum karwa mar thum biro yudo ni ng'ato biro ng'eyo ajuoga. Koro kidwa ng'e gigi biro winjo ka ng'ato sikoni daktari mar Nyasaye mar ariyo biro nyisi ni ang'o. Gin gik mage ma Osogo oseneno e thum kae? Mano uso do. Mano koro ma uso do. Kurago ni achiel apar gi nus. Ni koro matiende otur. Solomon Atito Kafaya goyo mbaka matut kod Osogo winyo. Chieng' tich abich mar jumani chakre saa 2 okinyi. Yud sigand Osogo winyo mopondo e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV. Stephen Yatich ma en japur mawuok Baringo jaloch mar bonus mar Shabiki Super Jackpot. Yatich nolieko kare duoko mag tuke 12 kuom 15. Yatich wacho ni osebedo kotemo ape kuom thuolo malach kendo wacho ni pod ogeto loch maduong' mar siling milion 6. Jackpot maduong' mar Shabiki Super Jackpot osechopo siling milion 6. Mwaka 2022 November nikaanza hadi simu kwamba nimewin 100. Nikaangalia message nikaona inatoka shabiki.com, ndio nikaamini. Mimi ni mkulima, niko na ng'ombe kidogo, mbuzi kidogo, kila kitu sikuwa nayo ni kuwe school fees watoto na nisaidie jamii yangu, na nimeshukuru Shabiki.com kwa sababu wamekuja wakati inayofaa. Kocha maduong' mar team Kenya mar rugby mar jotugo 7 kon koni Kevin Bling Wambua otimo lokruoge 5 ni kwith mare madhi e tuke mag Challenger Series e piny Uruguay.